odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar penj laktar. Biro ni achiel kachiel kaka Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andruth Otieno. Kendo en morna mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono wago mbaka, wapuonjore, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yiena mondo mi arwake wendowa. Obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage, aeto wadonje twak mapiyo piyo kokwaketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar. Gi nyinga iluonga ni Enoch Ombok, e kaunti mar Migori, ma area miluongo ni Suna, mane kuma nyuola, to atiyo Nairobi ka, college miluongo ni Kenya Institute of Special Education. Kanyo ero an achiel kuom joma tiego jogo ma puonjo ji man kod rem mar ng'ol e yore mopogore opogore. Kibire iye kanyo, giluonga gi dho wasungu ni audiologist, to kendo alony e weche mag puonjo muofni kod momni. Kamano. Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono e chenro mar penj laktar. Tarik 4 dwe mar achiel higa ka higa piny Kenya thoroga hingo odiechieng Braille. Braille en ang'o? To higa ni thor wachne en ang'o? Kanye kama wabochako godo koka wadonjo matute twagni nyakwara Ramogi ajwang nikech weche gi ber ka wang'eyo gi wayudo kaka wanyalo konyere kata ka nitiere kod jogo mantiere kod ng'ol mar neno kata ka ionge kod ng'ol mar neno nikech ng'ol joluo gongero ni ok yombi. Adier, kendo kaka wache ne en tarik 4 dwe mar achiel higa ni kwachako en odiechieng' ma piny ngima oluoro kendo temo time higa ka higa nikech en chieng' ma ji time gimiluongo ni paro mar puonjruok mar somo gi lwedo miluongo ni Braille. Obedo ga tarik 4 higa ka higa nikech ng'ama no bedo gi dwaro mar chako gini ma kata olandore e piny ngima, chieng' no ema nothoe. Notho tarik 4 dwe mar achiel higa 1809. Mano yudo ka ne oa e piny miluongo ni France kendo iluonge ni Louis Braille. Koro nikech nochako gini kendo en gima osekonyo jogo man gi ng'ol mar wang' e piny ngima, chieng' no waparo go weche mag somo gi lwedo kwaparo go ng'atno miluongo ni Louis Braille mano chako wach mar somo kod lwedo ne jogo man gi ng'ol mar wang'. Kamano. Moro ka iparo Braille kata puonjruok mar somo gi lwedo, wachakane ni Braille, koro kwa weyo jagono manochake, en ang'o ma koro tinde ji tiyo kode? To kapok wadonjo kanyo, yie mondo mi wakwongo mulane ni to thor wach higani ne en ang'o? Thor wach mar higani wacho ni somo maromre ne jogo man gi ng'ol mar wang' kendo tiyo gi Braille, kendo kwa medo gi miyo gi ng'eyo somo e yore mag Braille kod bedo gi waluongo ni digital awareness, mondo mi gik mabiro e yore mag ong'we yamo, gik mabiro e yore mag simbe gi gibed ni ginyalo neno, kik wawegi oko ma ginyal tiyo gi sime e digital literacy. Koro en miyo gi somo maromre mana ka joma de bed ni nigi wang'gi moko ketgi tenge, ma waluongo ni inclusion. Kamano. Nyakwara Ramogi ajwang', mano en thor wach mapek mokalo kendo en thor wach mapani kata bende amor godo ni en somo maromre. Bed ni ng'ato nitiere kod ng'ol mar neno kata oonge godo, ji duto te ber ka ng'eyo gima dhi nyime, kaka ji nyalo somo kendo kaka ji nyalo ng'eyo gima dhi timore ka gitiyo kod lwetegi e yore mag somo. Wadok kama ne wachake godo, Braille en ang'o? Koro Braille to en somo mar lwedo, to Braille ni obedo ma bet tek matin nikech Braille ge nitiere gik ma othunjo kabiro oko moluongo ni dots. Dots gi othunjo kabiro oko minyalo mulo gi lweti miwinji. To gichakore gi dots go gibedo 6. Dots 6 go emoting'o ng'enyne gimoro amora e Braille. Ka gine ma giting'o the 27 letters of the alphabet, gine ma giting'o kwan, gine ma giting'o wer, gine ma giting'o kisungu, giting'o nyaka Kiswahili. Koro ka masin mandike iluongo ni Braille ma wapuonjo jogo man gi ng'ol mar neno mondo ti gi Braille nikech gibende gin gi right mar ndiko mana kaka jomoko ndiko. Nikech gik ma wich obwongo mako, samoro ginyal mako gite ka ok indiko kendo gibedo gi time ma ginyalo bedo piny gibe gisomo kendo gitimo revision. Kamano.
Amor mokalo ni wantiere kod picha, iwinjo ka jalonyo onyisowa ni braille nitiere kod dots 6 gi chal mothunjo to gino 6 go emoting'o chiegni gimoro amora. Letters mag alphabet nyaka kwano giduto te gintiere e 6. Antiere kod picha majaber mokalo manyiso braille English alphabet numbers kachiel kod punctuation. Tiende ni dots 6 no kaka onyalo wacho ni en 1, 2, 3 kata 4 kata punctuation marks. Erokamano. Antiere kod picha e screen ka enoka mori nyalo pimonwa ni dots 6 gi kod kaka gichal kod kaka inyalo ng'egi. Dots 6 gi gipangore 3 bad korka cham, 3 bad korka chich. Inyalo chunga tiere kod gi ka. Koro complete cell onge kanyo. Onge ka. Mwanyalo wacho but Q complete cell onge ka. Q ni kod gi 5 kaka ma 1, 2, 3, 4, 5 mar 6 ema onge ka. Koro wawacho korka chich ma en mar 1, ma mar 2, ma mar 3. 4, 5 gi mar 6 biro kanyo. Koro ka en dot 1 kende kimulo to en mana 1 to 1 no namba 1. Mano wan gi A. To ka gin 1 gi 2 mano B. Ka gin 1 gi 4 mano C. Ka gin 1, 4, 5 mano letter D. Koro gidhi adhiya kamano en gima wachako puonjo ji chon mantiere wachako kata ka nyithinde chako kod gi chon mondo mi gibed gima iluongo ni feel of touch ma komulo to nyalo pogo ni kata ka en 1 kende to ng'e ma 1 to en mokwongo kech onyalo bedo 1 to en mar 3 onyalo bedo 1 to en mar 2 koro en 1 to en 1 mokwongo en 1 to en 1 mar 2 en 1 to en 1 mar 3 ma koro an gi be moro ka machalo kaka koro ma en gi dot 6 ma mwanyalo kwachako puonjo braille nyithindo mathindo wanyalo nyise mong'e ni mae mar 1 ma mar 2 ma 1 gi 2 ma 1 gi 2 gi 3 kendo wanyiso gi meaning ma gino ka gino nyiso kaeto ka gisemako ma gi develop gimoluongo ni sense of touch koro wadhi mbele mos nyaka chieng' moro gisom kamano. Awinjo kimulo kar nyithindo manyiso ni ber ka inyalo kete ma nyithindo duto te nyalo puonjore gini, oganda duto te nyalo puonjore gini ma kaka ng'ato medo dongo e kaka ong'eyo ni piny nyalo lokore sa asaya. To seche ma wawuoye ni iyudo ka thothne pacho ka wach mar braille ipuonjo mana e special schools kende. Ma inyalo wacho ang'o? Kata paro mane ma inyalo chiwo ne jonyuol kata jopuonj? Timo research matut en adieri. Braille ipuonjo mana e special school to kendo ipuonjo mana e special school ma joma nigi ng'ol mar wang' kende. Kidhi e special school ma joma nigi ng'ol mar it ok gipuonjre braille. Kidhi e special school mar joma nigi ng'ol mar del ok gipuonjre braille. Ipuonje kende joma mana nigi ng'ol mar wang'. To aparo ni onego bed sama nyien kendo sama chielo ma gini odhi ne ji te nikech iyudo kaka koro kawuono jopuonj kata mi watiego ma puonjo jogo man gi ng'ol mar wang' mondo odhi opuonjo man gi ng'ol mar wang' iyudo ka koro gitin kabisa. Kaeto braille bende ji wacho ni otek mokalo ne ng'ama neno to yot ne ng'ama timore nade ne ng'ama ok nen. Koro ji oluore ma kata penj ko gik ni wachiwo penj mar braille to dhano ringa but onego gima onego puonjre nikech ng'ol ok yombi onyalo maki kumoro amora to ka in gi winjo matin mare be yot mondo idevelope ka koro ok inyal neno. Erokamano ahinya. Ng'ol ok yombi nyakora Mugia Jwang'. Special schools mana mar jogo mantiere kod ng'ol mar neno ema thothne ipuonjo weche mag braille. To kaka jalonywa nyisowa ni en gima ber ka ipuonjo nyithindo duto te. Wadwa kawo yweyo. To kapok wakawo yweyo ka ang' waduogo tadwa ni mondo gimi kam wachak godo nikech ng'ato nyalo bedo ka owito neno kata kosebedo ng'ama ng'ongo. To nisewachnwa kacha ni puonjore braille nyalo bedo matek mokalo. Ne jogo ma samoro owito teko mar neno kotere kod tuoche mopogore opogore kata masira mag wang' inyalo tim nang'o? Kik idhi mabor nyakora Mugia Jwang'. Kik isud kata matin. January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease,
with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Seche mago mbaka puonjruok kata somo mag lwedo, in bende inyalo donje twagni mondo mi wapuonjre kanyakla. Ere kaka inyalo donje okang'ni ka yorona ote machuok nambana mar SMS en 33600. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ne jogo manyalo yudo chandruoge mag neno ka gisebedo jomadongo, tuoche kaka glaucoma, masirni mopogore opogore manyalo miyo ng'ato wito tekone mar neno. Iwacho ni en somo matek to yot kod nyithindo matindo kae kichako godo. Itimo nang'o ka ng'ato osebedo maduong' to wito teko mar neno? Ka ng'ato osebedo maduong' owito teko mar neno, chuno ni wabro miye yiero konyalo somo, nikech in ema nyaka iyie kore kisomo. Koro wamiye yiero ni tineno kwanyalo duoki e braille mondo ing'e somo. Jomoko jawacho no ni anto taseng'e somo, onge wach. Koro iyudo ka giyiero, moyiero nwa puonjo to wachako puonjo kaka nyithindo matindo. Though wayudo ni jomadongo mondo develop sense mar feeling, magimul the braille dots, magiyudi bedo negi matek. Koro iyudo ka gi prefer ni we abed kama, to nyalo miya text reader mondo koro asomgo, kata nyalo somo na to koro awinjo. To wayudo ka ok obed mayot ahinya ne jomadongo. Nitie joma yudo ko yudo ng'ol kaka en ng'ama ng'ongo, iyudo ka ng'ama noseng'ego nyaka signature. Koro iyudo kodwaro kata kodhi kuonde migoye sei cha, to odwa ni mondo go sei ne. Mano ero wase puonjo organizations mang'eny kaka kuonde migoye signature mondo gibed gi signature plate machalo kama. Ma kosemiye to koseyudo bugo me iye kane to oketo kalam kanyo to ga signature ne. Koro iketo ne mana kuma otimore nade, kuma onego goye sei no to go sei, waluongo ni signature plate. Kech ibro yudo kikone no ket lwete to samoro ng'ama osomo koro winjo ka tekne. Koro wamiyo gi option ni dwa go signature kosi dwa keto lweti. To wapuonjo gi kendo wamiyo gi mago sama watimo ne gima waluongo ni rehabilitation. Wapuonjo gi ma onyalo go signature ne. Koro gin gi yiero, ng'ama obedo ka ng'ama ng'ongo to ne gi yiero. Odok koni koso dhi adhiya kaka ne en cha. But watimo ne gima iluongo ni orientation mondo girwak gino kendo gidhi mbele ma ok ochando gi e yo moro amora. Diere moro ne wadhi e tiegruok kamoro ma ipuonje ji mantiere kod ng'ol mar neno, to gima ne wawinjo kacha ne giwacho kacha ni kaber to ji duto te onego bed ni puonjore kaka inyalo somo kata kaka inyalo dak ponono ni wito teko mar neno, nikech ng'ol mar wang' ni en achiel kuom ng'ol maningo gi tek mokalo, nikech bro chuno nyaka ibed gi ng'ato kamoro amora e gimoro amora mitimo, nyaka gik minyalo som nyaka ang' ibed gi ng'ato. Ok ang'e ni ma inyalo wacho ang'o ne jogo ma samoro neno to gipar ni gik ma kamagi gin gik ma important ka ji ong'eyo. En gima ber kendo puonjruok no nowacho adieri kendo nowacho nwa adieri. Ber kwa bedo both sides, nikech ok wang'e sama ng'ol nyalo bironwa to go nyalo bironwa
machal nade. Koro ber ka ibedo gi gima luongo ni basic knowledge e weche machalo kaka weche mar braille, kata weche mag sign language, kata weche moko. Koro mako yudo ni thuol dipo ka gimoro maki. To ok bed ni koro en gimi winjo for the first time sama koro ng'ol no maki no. Nisewinje, ka nisewinje, ing'eyo achiel ariyo adek moko. Koro ber kata kuonde ma wantiere, kwa yudo kuminyalo puonjwa, wanyalo chokore, kendo imiyowa puonj mar ng'eyo achiel ariyo adek ang'wen. To puonj no be kiyude, inyalo kata konyo ng'ama chielo man gi ng'ol mar wang'. Kinyise yo monego lu, kata onyalo bedo nyathini nyalo kata miye homework kane in gi know-how. Ni mae kaka itimo kini, kendo inyalo nono ne bende obedo encourage kaka nyithindo moko ni odhi maber, odhi kama. Bedo mayot ahinya. Omiyo mano gima onego wasir kendo dhi mbele mang'eny kabisa, mok wakete tenge. Mana kaka nawacho cha nyakwara Mugia Juma, ka intiere kod penjo moro amora inyalo chako oro gi kokalo e yorewa mag SMS ma en 2-3-6-000. Yiena mondo wang'e ane weche mag buge kata braille textbook. Iwachonwa kacha ni nengo gi thoro bedo matek mokalo kipimo kod buge mamoko. To ka wadok e weche mag dhok, en braille Kiswahili, braille Kizungu, braille Dholuo, koso braille en na braille kamano tek ni ng'e some tinyalo somo dhok moro amora. Sami puonjowa braille, ipuonjowa gi dhok. Braille mokwongo ker dhok moro amora. En mana somo, puonjo ng'ato somo e yo mar tiyo kod lwedo moluongo ni touch. Koro sami puonji, nitiere gik moko maonge manie Kisungu to onge dhou. Kaka Dholuo, waonge gi nukta mar Q. Koro sama wabro ndiko Kisungu apostrophe mantiere, to kolos wach kaka ng'ang'a, ng'ato. Oonge wach man gi kinde no, wan mana gi possession ka watiyo kode. Koro nyaka wapuonj ng'ato ni ka ang'o dhi tiyo, apostrophe opogore gi kol kete e weche mag belonging. Koro wadhi wapuonje, okwongo ng'eyo braille English, koro kwa bro puonje braille kaka onyalo ndiko weche maonge kuro, nikech iyudo ka dhok Kiswahili onge gi X. Koro sama ang' wapuonje chaka dang' wanyise kaka obro tiyo mondo ng'e mano. Wer nitiere gima luongo ni staff notation. Ogor laini abich kata okete either bass clef or treble clef. Obro timo gini ng'ane, nikech ok wabiwacho ni in ji somo wer to en koro ikete kando ni in ionge wang'i. Koro bedi ji timo Kiswahili weche moko waonge gi braille, koro bed kando. Wapuonje mae gima miyo wabedo gi English braille, wabedo gi Kiswahili braille, wabedo gi koro wanyalo some gi Dholuo nyaka dhok moko te, nikech ng'ama no invent braille cha wayudo ni en ja France. Sama ne wa invent kata braille, France onge gi leta W. To nochuno nikech gima dhi tiye piny ngima, ma piny ngima nobedo gi conference mokawo yiere kaka indiko leta W gi braille, mondo mi koro bed gima universal. Koro mae mamiyo waloke, nikech wapogore e dhok to gi ndiko. Kidhi jowa machielo kaka yudo ka jomoko waluongo ni vowels. Wan Joluo wan gi vowels 5. Nitiere jomoko man gi vowels 7. Jomoko ni kod vowels 8. Koro iyudo ka nyaka puonj gi ma vowels igo wuog in braille mondo mi obed gima nyalo konyo ji te. Kaka okonyo jo France, okonyo jo USA, kaka okonyo jo Kenya. To jo Kenya ka bo konyo all the tribes mane Kenya, moko keto nyathi moro kando, nikech iyudo ka nyithindo samoro wachako puonjo gi mother tongue. Koro kwabro introduce the second language. Koro mae mamiyo nyaka wabed kode e yore mopogore, nikech wan gi gima luongo ni variations mopogore dhok ka dhok, mondo mi include everybody, mok wawe ng'ato oko. Kar nengo kar braille textbook. Kar braille textbooks gin very expensive. Gima miyo braille bedo expensive, mokwongo rim mar photocopying paper e Kenyan standard wanyalo wacho sani ni en 1,000. But rim mar braille is 7,500. Rim mar photocopying otingo 500 sheets. Reel mar braille otingo 100. To 100 gi to shillings 7,500. Koro odhi obedo very expensive, nikech 7,500 ni be kisoe machine no kating'o nikech opek. Da biro kode ka to indike line achiel nigi 32 letters. Koro idhi yudo ko bedo bulky, obedo mang'eny kabisa, ma kiyudo
gima ng'ato ndiko sentences abich en laini 32 and 31. Laini kindiko laini mokwongo 1 2 3 otas 1 ting'o ma 31 lines. Mana kaka kikwano full scarf be iyudo ka lines 31 kanyo to giromre. But koro iyudo ka gima ibiro ndiko kadhi tung' iyudo ka samoro indiko matin. Koro gima ng'ato ndiko pages abich en onyalo ndiko pages 15. Koro miyo dhi obedo bulky. Mano dhi obedo very expensive. Braille machine mosetiyo maber ahinya ma ji oyiego iloso United States of America o state miluongo ni Massachusetts, town miluongo ni Boston. Koro we import Braille machine achiel kwa nyiewo ne nyathi achiel is 120,000. Koro miyo okwa wachako Braille chon gi nyithindo mok nyal. Koro wabedo gi gimiluongo ni slate and stylus. Koro nyithindo mok nyal afford 120,000 to wanyiewo slate and stylus. Koro tase oketo iye ka to ndiko from right to left nikech Braille isomo kimulo. Koro kobro deyo stylus ka odiyo stylus ka to gigi dok ka dok piny gino kunyoro. Inyalo tiyo gi lweti machielo ni mondo mi kwara mugi ajwang'o ne gima ipimo ne gin kech daher mondo mi ji duto te ong'e gima dhi nyime ne jogo mapuonjore somo kod Braille. Kinyalo kete giko machielo kono. Koro ma bugni mantie iye kage biro nenore maber. Koro bugni gi mindike gine 6 cells mantiere to kwa kwano gi kama gidhi gibedo 31. Kwa kwano gi kama ma gibedo 30 to tiyudo ka koro ka nyathi ndiko to koro ndiko from left to right. Mondo mi nikech kang'o golo tas chaka samo some to loke upside down omirago. Kore kochako nikech mae 1 to gine to mato. Kamano. Ero kamano ahinya antiere kod karatas kama moro nyalo pimo ne nyikwara mugi ajwang'. Kaka itime en chenro mar penj laktar. Puonjruok mar somo gi lwedo kanye kama wantiere. Puonj mapek mokalo kendo puonj maber mokalo. Koro ma ka koro kwanya yudo masina 120,000 ma tiluongo ni slate. Slate ni ndike kod stylus. Koro nyathi kosekawo tas to keto ka to obro umo. To samo ume kodiye to nikech okonen nitie sound mogolo muoch. Kose muoch ne tap. Ko muoch ne tap. Entie koro grip no make otasni ok nya wuok. Makato ndiko no kotieko to ang'o nyalo chako ndiko bang'e. Onyalo tiko kane ochako tim gimoro ang'o chako mana kuma no chake ondiko. Koro ndiko ga from right to left. Nikech kang'o golo tasni e iye ka odwa some to koro okete kama. Oloke nikech ne en kama koro oloke kama koro kochako somo. Matiende ni mogik koni e namba 1. Koro ndiko koro right to left kotieko to chako dok kamano. Koro ma konyo nyithindo kendo ng'eny ni itiyo go skunde gi lower classes. Machine be very expensive samoro en gima tore. Kogore piny nyalo tore. Koro gibedo introduce nyaka ging'e ndiko ma ging'e ber mar ndiko gi slate. Koro bang'e koro kwa keto gi koro e Braille machine. Ma koro gindiko go Braille machine koro ndiko faster kendo bedo maber kabisa. Mondo mi ging'e gima dhi mbele. But it is very true ni gige Braille gin bulky kendo gin expensive. Nyakwara mugi ajwang', wapuonjore kendo ageno ni bende ipuonjore ineno gima timore okoka. Ok en gima yot ahinya mondo mi nyathi ondiki mapuonjre somo gi Braille. En gima nengo ne tek mokalo. Kata kamano gin gik matimore kendo ber ka nyathi ong'e somo, ka nyathi ong'e ndiko kod Braille nyaka joma dongo bende. Akawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mama, en sima longa inya we ana duogo sani. Aponi min pari bonge adiera matimre ka. Bende ining'yo ka nyingi bro kethre Barnala kocha. Sani koro inyiero pari, in bende biro nyieri. Niti bende osemiele odni, to en odak kae mana kaka wendo. Mae bende en Diwali mokwongo mar pari nite odni. Ang'o mi en pok oluonge? En ang'o miyo min pari? Ne mi pesa kamoro achiel gi pari kuchung' kanyo. Donge an ang'eyo ni jomokendre kende emimiyoga pesa. Where are the teachers to teach this subject? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? Moko kuom jo sekta mar somo ywak ni sirikal oketo nyawo yango buge kod jopuonj moromo ne somb grade mar 10. Ja Kenya moro donjo ne board mar bad migao makeyo sitima ke trako ni deo mana dhot moro achiel e lemo mag tije. En gima lit ka nyathini ni tere jela ka ngima. Nyathi tere jela ka ngima. To ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge. Makia gima dhi go dala, kata dhi gi maiti, kata dhi gi rang'ol, kata dhi kode ko wuotho akia. Mabus moro yudo thieth bang' wang'e od twech ma Kandege mani Migori ka ripot wacho ni nyuka ema nyocho wang'e. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu somo kod lwedo wayudo kacha ni en braille obiro e yore mopogore opogore to nyathi nyaka chak puonjre gi slate mondi kapok omiye mashin mondo mi ong'e ndiko maber ong'e somo maber koka bang'e onyalo yudo mashin to kapok onyalo yudo mashin bende pod onyalo soma mondo mi ong'e gima dhi nyime. Gikidieny ma wantiere ni nyaka Ramogi jong'o dhi online ka nitiere kod penjo moro amora go simu. Namba mar simu nitiere screen mari, namba mar SMS en 23600 nikech penjo eng'eyo abo mor mokalo ka winjo kowuok kuomi mondo mi iyud kaka inyalo ng'eyo mathoth. Ne wantiere kama inyalo ndike kod slate. Aneno ka wantiere kod kalatas. Kalatas ne aneno ka pek kipimo kod kalatese mapile. Odwa romo gi thickness ne da romo gi mar Manila paper. To koro the real braille paper to brown. En brown En brown. To thickness gi to chalre gimomiyo beto thick molo photocopying paper nikech ka opone ma stylus mindiko kang idhi dhire to ningo dhire ni okopore ma kidhi mulo sami somo to inyalo mule through touch mondo ing'e gima timore mana kaka na wachonu o stylus nyathi bro ka otas kae to keto e iye ka koseketo e iye ka to oume kama kose ume kama koro obro ndiko wawacho ni wachako ndiko kochakore korka achich kodugo korka cham nikech ang' nwaloke kaka koro kadiyo ka andiko A andiko B adhi e mar adek andiko C iwinjo ka ogolo sound moro koro mano gidhiye nikech kacha nitie bugni koro nyathini ka ang' osendiko koro odwa somo ang' noel
koseelo togolo otaseni. Otaseni koro biro loke mondo some. Koro ka ang'o mulo malo ka, to ndiko gi koro nenore anena A, B, C obro dhi adhiya kamano nyaka otieki. Ma kosedhi otieke, to ma onyalo kano onyalo timo revision bang'e. Koro gima miyo obedo bulky nikech iyudo ka koro otese gi bedo mang'eny. Laini ka laini be odhi ondike laini mang'eny malo kako onego bed nondiko. Mana kamano. Ero kamana nyato thothne wacho kacha ni magi to bet yudo yota ka ipimo kod mashina. Nyakora Mugia Jwang'a ayudo ote mopogore opogore ka ani to seche ma ne joma dongo puonjruok pek mokalo en ang'o gini minyalo tim mondo mi obed mayot matin ne joma dongo nikech adier joma dongo kaka igni medo sudo bende kaka idoni teko mar neno bede lal tuoche kaka cataract donjo chiero donjo to miyo joma dongo ok nyal neno e yo makare. Koro joma dongo gima miyo ok obed mayom wan gi gima nyithindo bedo mayot nikech wan gi gima iluongo ni developmental stages. Nitie kaka kiwango ma dhano dongo go. To gini wayudo ni mar dhano rumo e higa 17 ahinya rumo 18. Koro bang' higa 18 koro senses gi oseng'iyo go orumo. Koro mondo introduce a new thing bedo matek kabisa. Nikech wayudo ka in terms of kaka feelings magwa bedo through touch. Kwasegike full development ma en higa 18 koro watieko. Koro gima biro bang' ma bedo matek. Kaeto wan gi gima waluongo bende ni kopo ni ng'olo maki to ikuongi bedo in denial. Koro iyudo ka chieng' moro ng'ato decide samoro maki 18 mondo chieng' moro irwak ni koro da somo braille denial ibede kata higa 5 in higa 15 koro imedo tegno ma koro puonji skills manyien bedo matek mokalo. Iyudo ni sani nitiere gik mang'eny mokalo matimore kaka yore mag somo kata yore mag winjo kata ka ponono ni ng'ato ok nyal neno kaka piny medo dhi digital. Nitiere screen readers, nitiere kata mana puonj minyalo puonj ng'ato kotende kod gik ma isomo to ng'ato winjo. Koro ji thoth ne neno ka gima braille ok en gima nyalo konyo ahinya kinyalo pim kod kaka ne otiyo chon. In owuon kotende kod puonj manyasani gi kod braille inyalo wacho nang'o ji nyaka puonja braille koso ji mondo mi osud kaka piny sudo. Ero kamano ahinya Ruth. Onge gima nyalo replace braille, onge gima nyalo kawo waket kar braille e yo mar somo. Nikech pile pile wang'iyo ni ng'ato ka somo namba 1 kiso puonjori somo nyaka indiki. To kwa wawach ni wan gi screen reader. Screen reader dhi somo na gima ng'ato osendiko to gini akia spelling mare mako nyisa kata ok anyal kata ndiko nyinga gigo tawinjo maler nikech in terms of speech awinjo gimoro amora to skill mar ndiko taonge go. Koro gima nyalo replace braille e yo mar somo onge nikech kupo ni en ni koro asomo gi winjo atimo penj gi winjo. Ineno kenywa ka kupo kata kawuono ni timo penj to gimoro dhi otimi ma koro kinyal ndiko to mane giko mar penj mari. Ok oyienwa nono penj ma anyalo dhi e room sani tabeto ka ta isomo na penj tawacho answer na tidhi nono. Inono mana gimo ndike. Koro braille nyaka wapuonjre nikech braille ema dhi ndiko gima nie pachwa e otas kae tidhi nono manyiso ni gini wang'e spelling mare ma kinyisa ni penj tanyalo ndiko penj gi nukta mobiro go. To sama ndike no be miya make wiya maber kabisa a register go kendo ang'eye moloyo gik ma obiro sani to biro kendo gikonyowa mondo gi build on the skill mwasebedo go. To ahinya puonjruok chakore e somo kod ndiko. Ka aseng'e ndiko ariwe gi somo kato koro adhi mbele anyalo somo mopogore. To ka ok andiko braille to ok anyal somo nikech akia nukta go. Wang'a ok nen. Koro nukta mar A tabro ng'e ni ma A nang'o. Braille ma bro nyisa ni ma A. Kae tabro anyway makata nyisa ni ndik gigi tabro ndiko gi andike braille maler nikech ang'e ndiko kendo anyalo miyo ng'ato dhigo kumoro manya konyo kendo ng'ama chielo. Kamano. Mulna weche mag simo nikech ng'eni simbe manyasani ka imule kama kata king'iye kama to en smooth oyoma
ok en mar braille. Ok ang'eyo kaka ng'a jagono ma osepuonjore braille samoro entiere kod simu dwani oti godo onyalo konyore nang'o nikech kaka teknoloji medo sudo kaka piny medo lokore. Joma opuonjore braille gin gi ng'eyo mar timo gimoro amora nikech waketogi kendo wapuonjogi. Gitiyo gi sime, obed ni en touch, obed ni en katololo midi adiya ni. Namba achiel, gibiro ng'eyo wan gi miluongo ni screen readers. Kae tichus in simbi no nikech inene gimoro amora. Ichus ni ka calls obiro to nitiere button mar receive to gi button mar reject. Wantiere gi onyalo tap dichiel to receive the call. Waseto settings mar sime kwa customize. Onyalo tap diriyo to reject. Koro koko dwar simo to tap dichiel. Ka sime obiro kanyo to ko tap screen dichiel ni tap to wuoya. To kotieko to nyalo otap kendo ong'ado. Ka sime obiro to samoro ne buro kodwa no ginene otap screen diriyo to sime no ng'adore. Koro simbe wagi masani gibeyo kabisa nikech wanyalo customize gi to meet dwaro mar ng'ato ka ng'ato ma wanyalo kete. Kwa dwa gine wanyalo keto masani sime ni no wachi ni ni sani ombok gochoni, ombok calling, atap dichiel ta receive ta wacho ta winjo. Koro wanyalo seto gi mana wan nikech waneno gimoro amora. Ok wa kao simbo waseto waketo gi wang'iyo gi ang'iya kama. To wan gi ratiro mar seto gi ma ginyalo kata wuoyo kodwa. Onyiso wa nyaka sani koro en saa 5. Sani koro en saa 6 kata kasete ni nyisa saa ka saa. Kata nyisa saa bang' dakika 30. To kogik sano to nyisa. Wito teko mar neno kata bedo kod ng'ol mar wang' biro kod pek mang'eny mokalo kata kopogore kod braille. Yudo ni samoro idwani mondo mi idhi kata e siptala, samoro idwani mondo mi kal ndara apani man to bedo kod chenro machielo mabro wache wechego. Mak mana ni atiere kod ote moro ka daher mondo mi somnigo mondo iwinje ane. Owacho kata ni penyna laktar skunde mag ipuonje somo mag lwedogo beyo to gibeyo ndi en mana ni gitin. Ote ni wuok na kuom matin. Gitin gin kanye to thothne nengo gichal nade? Gima Matino wacho na dieri skunde go tin nikech jogewa ma bende nigi ng'ol mar wang' ok ng'eny ahinya kapod nitie nyithindo. Wayudo gimedore kaka ji medo madongo. To koka joma madongo med gi joma tindo to ging'eny. Koro yudo ka skunde gi oket gi onge aonga wawacho ni provinces machon ka maonge kod skul ma joma ok nen. Kendo nengo mag skunde go ok ni mala ahinya. Sirkal skunde te mag nyithindo ma kod ng'ol mopogore opogore gichudo mabet piny moloyo. Anyalo neno higa achiel skul machula ng'eny mogik waneno fee structure gichula around 36,000 higa mangima. Ma kwa poga 36 di dek en around 12 kwa pogo di dek kendo wayudo ni en gimoro 3,000 dwe ka dwe. Koro mane kaka gin sirkal control gi. Nyanza wan gi skul kaka Luor School for the Blind ma konyo nyithindo mang'eny ahinya ma kuonde mopogore opogore. Wan gi Kibos School for the Blind, Nairobi ka wan gi Thika School for the Blind ma konyo ji. Koro skunde go to ng'eny kabisa, ok gitin ahinya, moromore gi sirkal ng'ini keto need kaluwore gi joma gin go. Koro gineno ni kaka sani gin gi moromo. Joma kuma wane gi tabu ahinya gin joma puonjo nyithindo kuro. Emiyudo ka beto wa train gi to jomoko yudo ka we kata training gi kore oro biro na dhi puonjo joma ok nen tichako duoko loko ni wadhi apuonj joma koro ok winji kata gini tekwe mondo apuonj joma ng'ol en koro onge ok ati gi braille ok ati gi science an adhi mana wuoya to nikech joka nena en mani ok onyal wuotho. Koro yudo ka samoro yudo ka korka training koni wayudo ka jopuonj train mabet tin monyalo mana encourage ni jopuonj man gi osebedo gi certificate mar puonjo ginyalo medore mondo koro kar puonjo joma regular to dhi opuonj joma nigi ng'ol moko mopogore opogore gi. Antiere kod leti ka wuok ka buoch wacho kata ni en baba gi ok nyal kata mana somo muma ka onge gi angolo e wang'e to shidano bende timo koro ok ong'eyo apani ong'adore otene ni ong'adore e yo machuok. Ok ang'e ni nyalo nyiso leti nang'o to bende en gima kare ka wuon leti nyalo chako puonjore somo gi braille. Bende wantiere kod muma ma ondik gi braille
Koro leti wanyalo nyiso kaka buoch ni jomadongo gino timore negi. Dhano ochwe ni kaka imedo bedo maduong'. Te kaka dendi bende medo ti. To kaka itino wang'i ti, nyaka dhogi ti kata chiemo koro komi ti winjo ni kawuono kadwaro mena. Do me ya ring'o debe. Koro gidhi giti yudo ka wadwa lose sight, walose kata hearing. To sama wase lose sight gi hearing, iyudo ka koro bedo matek puonjo ng'ama ng'ongo ma koro ok nya somo muma. Gin wabedo negi mana gi wanyalo timo negi nang'o. Namba achiel, ka ibro ng'i ni tang'o momiyo wang'e ni ang'o motimo. Moko itimo negi operation, moko wanyiewo negi kiyo mag wang' nyalo konyo. To gikuma be ka koro kiyo mag wang'go nikech kaluwore ni obedo nang'o, koro ok nyal konyogi. But iyudo kaka ji medo dhi, aneno ng'eny ji kuonde mwarome gi ji, wawuoyo kodgi yore mopogore opogore, wanyisogi kaka wanyalo dak. Iyudo ka ng'eny jomadongo iyudo ka kogik kanyo to gite giywak ni ok anen. Koro iyudo ng'ato koni nochako ni an mara tinda choro gi kucho eka nene. To ka en kuma yanda somo gi ka to tinda somo gi kacha. Mano koro odhi mos mos. Januari ma medore. Koro iyudo ka Januari to puonjo ng'ama Januari ne odhi mbele Braille. To ne wayudo ni ok yot. Nikech senses mag lwetegi osetho kodhi pogo dots. Nyakwaro Mugiajwang' winjo wechego en gima timore ne oganda kaka ndalo medo sudo, kaka higni medo sudo. Yande ni nyalo somo kama to koro chuno ni nyaka ichak chwali gi chiena. Ka wabedo go kod lakteche mag wang'i wachoga ni ka ochopo higni 40 tiyudo ka thothne teko mar neno dok piny, koro sechego ber ka ichako neno laktar machiegni mokalo mar wang'a. Ne oganda wa ma samoro pod tiere kod teko mar neno e yo makare, to de giher mondo mi gipuonjre weche mag Braille. Ginyalo timo nang'o, ginyalo dhi kuonde gi koso ginyalo time e yo mane mondo mi ng'e nikech ng'eyo ber. Joma gombo ni mondo puonjre Braille, wan gi joma jopuonj gi joma ok jopuonj, gi joma bende samoro nyalo bedo kata gi nyathi kata wat ni moro. Wan gi kuonde mipuonje Braille mang'eny Kenya ka. Mokwongo wan gi Kenya Institute for the Blind ma puonjo ji Braille. Kae to the approved center ma puonjo certificate in Braille in Kenya en Kenyan Institute of Special Education ma puonjo jopuonj gi joma ok jopuonj kata different organizations. Puonjo gi kendo ging'eyo ka giseyudo the basic knowledge. Koro gisudo mos kendo gidhi mbele nikech gino kiseng'eye to koro miti chal mana ng'ama ndalo mani puonjori somo ni somo nyaka korudi. Kine dho gate moro isomo, ne gini moro isomo, koro kiseng'eye gi to koro isomo gi asomo idhi mbele. Odhi koro Kenya Institute of Special Education inyalo puonjie Braille. Kenya Institute for the Blind inyalo puonjie Braille. Ming'e maber kabisa, mi kony joma moko. Wach mogik minyalo weyowa godo kapok watieko chenro? Wach mogik manyalo weyowa go kapok tieko chenro, mokwongo agombo ni the system marwa kaka watiye Kenya beto kose favor jogo maonge wang'e. Nikech namba achiel, abro chako ni kuonde mwadake. Udiwa waloso magin stairs. Mo favor mana ng'ama kiyudo ramp iyudo ka onge. To the government decree noseketo nyaka ni all buildings mok nie ground floor oningo bed ni nigi ramp kata alternative mar stairs mondo mi ng'ama onge wang'e kata ng'ama ong'ol nyalo yudo kaka bende odhi, nikech kuma pok ni luwo kidwa dhi for the first time chuno ni nyaka tayi. To bedo ni watecho ni miyo wabedo gi paro ni koro wadok chien ahinya. Abro nyisi namba 2 gima dwa gomba kwa dhi kuonde machalo kaka siri, machalo kaka osiptal, machalo kaka bengi. Iyudo ka wan chien kabisa. Bengi odhi oloso ATM machine. ATM machine kidi achiel to go ma tit. Ang'o momiyo go gino? Tiende ni olose mana joma timore nade? Joma neno. The Braille text achiel to oningo bed gi Braille text to sound cha. Oningo bed ni nyalo kata wacho wan. Ma kopo ni adhi e machine ta mute sound nikech an awinjo. Tadeyo pin na to nyisa the next step taketo onge kata joma neno gimoro amora moket kae chande onge any text support manyalo support ng'ama onge wang'e. Nyaka koro anga manya ni awa tera e bank. Koro idhi ng'e siri nyaka ni an gi pesa, idhi ng'e nyaka pin na, idhi ng'e nyaka gimo. Koro mago ok timre. Kwa chako wadhi e yath. Yedhe wate onge yath mondik in Braille. Kwa dhi joma dispense yedhe. Kwa se dispense yath. Ane ot ok anen adhi osiptal omiya yath.
yedhe nagi ondik ni one times to gi kalam. Ibro semo nango. Koro kabisomo ma anya ka anga goch ne ng'ato biyo manya mondo omiya yedhe gi ni ma muonya 2 ma muonya 3. Ang'o ma meono jogi bedo? Wabo makia makagi kanyo nikech aneno ka puonji ni ng'eny mokalo ntiere gik mang'eny monego bed ni wapuonjore kotere kod jogo maonge kod teko mar neno kata mantiere kod peke weche mag neno. Ageno ni boduogo odiochieng' machielo ka waluongi e chenro mar penj laktar. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Kidwa tudori koda awacho ni atiyo Kenya Institute of Special Education Nairobi. Kenya Institute ni Kasarani. Ochiegni gi Isipe. Kibiro kanyo kipenjo ni dwaro ombok ibiro yuda. Namba na mar simu be en 072 22 421 425. Kopo ni ng'ato nyalo bedo gi dwaro moro modok korka weche mag momni kata muofni kata weche mag audiology inyalo gona sime. Kendo wabiro tudore mondo mi wakonyre e yo maber kamano. Erokamano ahinya Migosi Ombok, aduoko erokamano mathoth ipuonjowa kendo wageno ni boduogo. Abiro duogo. Nyakwara Ramogi Ajwang', chenro ni inyalo yude view sasa kachiel kod chenro mamoko mag Ramogi TV. Omiyo kapo nono ni samoro ne yude gi e kore ibodhi view sasa kendo ibiro yudo chenro no e yo mayot mokalo. Yiena mondo mi aduok ne jalonywa erokamano makende kuom miyowa puonj maler machal kod mano. Ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod kamera e studio ka aduoko nu erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja erokamano. Nyaka kendo odiochieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.